wapenji ge tielo no. Sani kama wantiere karka. Timbe dhano moko dhi nyime. Pith dhi nyime alwora mar nam lolwe. Kembe gi dhi nyime karkae. Recommendations ma uchiwo bang' timo nonro machalo kama. Uchwalo ne gi jok mage. Sirkal mamalo, sirkal mar county, ne jopiny. To jopiny mana jotelo kama gintiere. Lokruok mar tim ni nyalo biro yo machal nade. Mano alose karkae. Ni mulo mano mar diapers. Mano kaka nyabedo kata ka irango gi achiel kachiel kaka itiyo kodi kendo kaka nyalo keti gi tich machielo. Timbe dhano moko nyabedo matek mar loko. To mondo mi tich mayot oketi, mane minyalo kawo? Bang' timo nonro ni weche gi wachwalo ne oganda wate. Wachwalo ne sirikal wa mamalo, wachwalo ne sirikal mar county, wachwalo ne nyaka jopith gi jolupo, to wachwalo ne nyaka jawa chamo nyaka rawa mauso rech. Gima duong' mwawacho nikech nyaka kambe be wan godo. Gima duong' mwangisogi ne wabede uru gimoro achiel mondo wapenjre uru to alwora marwa mantiere boler nikech en tiji inowuon kaka ng'ano matiyo gi gino manyalo lilo alwora mondo ng'i ni alwora ne ler. Nawacho mokwongo ne factories wa mashinde wa moko magolo waste gi be onego gibed ni kapok giwe waste gigo uchafu gigo kapok giwe odonjo oche matero pi enam. A good example, ibiro ka wan gi factories moko mang'eny matiyo gi river Nyando. Mandalo chieng' ibiro ka river Nyando en orateng' ti chilo guro te gi chimo nam. Koro nwa kwayo ne factory machal kamago kata kembe machal kamano giteme ne kapok gigweyo takataka gigo e rivers e ochewa ma bade Victoria's wagi ma bade lekwa marwane giteme ne uchafu gigo ler. Awacho mokwongo ne wan thuolo, specifically an thuolo mar join a team kodgi monde akonygi e yo maginyalo ng'iyo ne to kapok gigolo uchafu gigo to kata uchafu gigo uting'o tuoche machal nade. Kuwak biro pamoja mane wach ni wabeduru pamoja abiro konyogi monde ang'ine gi ni to chafu gigo magitere nam boler to koko ler to ting'o kudni mane gi kudni mane madhi chopo nwa rechwa. Asto kendo ne beach members kunde duto te mwagowe rech duto te kidhi e tie nam tibiro yudo ka minewa ging'ado rech to gikawo mbicho magigolo kuom rech to gichak gilute pi. Samogolo mbicho molute pi ombicho no ochako odhi olilo pi maka ombicho no noting'o kudni ni to rech machielo dhi yudo mbicho ni to chamo mbicho ni. Samo chamo mbicho ni kata rech machielo dhi yudo chieth rech wadgi ni to dhi chamo nikech magi chiemo mantie monyalo chamo. Kochamo gigi to dhi kelo kudni. Koro nakwayo beach officials jotelo mag beaches magwa mag Lake Victoria ne bede uru joma okonyo wa monde wageng' wachini. Ere kaka udhi konyo mondo wageng' wachini? Beduru gi yo mwanyalo keto go uchafu mwagolo go kuom rech ni e yo mowinjore. Uchafu mwagolo go kuom rech gi pod wanyalo tiyo godo. Uchafu ni wanyalo loso godo manyiwa. Uchafu ni wanyalo chak waloso godo kata ken pien waloso godo leather. Chieng' achiel mane wa jo fishery ne nintiere World Fishery Day marge na neno ka beach moro achiel no biro na gi pien mbuta moloso pien maber ma end product mar pien no ne nyalo loso wuoche. Koro waparu ane ne to gik mwagolo kuom rech gi apart from dogi e pi dong' wanyalo tiyo kodgi mondo gitimnwa gima owinjore kaka manyiwa. Wanyalo tiyo kodgi kaka manyiwa. To watiyo kodgi mana kaka manyiwa kwasti thiedhogi mwayudo ni onge tuo magintiere godo. Asto mugik wach mugik motemo wacho ni our public health officers within the Ministry of Health waguwuog oko mondo gipuonji minewa mauso rechgi. Gipuonjgi kaka onego giluok lwetgi maler kendo gichak gipuonjgi e yo mowinjore malep gi mondo giwe wuotho gi lepgigo kamoro amora mowinjore. Daktari